Nitiere lony ma kama, puonj ma kama, kichwale. Bende iparo ni kembe matimo uso kata matimo wechegi mag marketing bende gin gi luoro moromo ne nonro ma gichoko ma ginyalo wacho ni kapok atiyo kod nonro mar Alex kata John we agochnegi, we agonegi simu, we aornegi kata email ka akwayogi mondo mi achak tiyo kode. To bende inyalo paro kata ni kata kinde ma koro gikayo mondo mi gichak goni kata simu kata oroni email. Do mano giseyudo nonro mari kendo ka gidhi kane, kama gidhi tiye kode, kama gidhi use. Bende in gi gimoro ma ma wacho ni control kata gima nyalo gayogi kuom chako tiyo kodgi. In to ere ikiaye kiyudo ote machalo kamano kata ote mag uso kiterogi kata e doho. Doho ma pacho ka. Bende iparo ni keto keto kes kacha winje ka idhi donjo ne kambi maduong' ma bende otiyo mana kod nonro mari e yo moro ma ok ni kare mar miyi ote ma in bende ne ok ipuodho. Bende in gi paro ni ratiro ma kama bende inyalo yudo mano kata kikalo e doho ma pacho ka? Aparo ni wadwa ni nolose wach mar enforcement. Omiyo institution mar Data Protection Commission onego bed ni enforce mae mondo ji obed gi luoro moro mar ni ok anyal tiyo gi nonro mar ng'ato kok akwaye thuolo mar tiyo godo. To but secondly, jo Data Protection Commission onego bed ni timo gimiluongo ni awareness. Gidhi mondo gipuonj jopiny chike monego bed ni ging'eyo. Nikech kata mana e katiba, gik madhi gi human rights gin gik moko mantiere enshrined e katiba wa. Omiyo nyaka ji ong'e, serikal nyaka ti matek ka gi through office mar Data Protection Commission mondo gi create awareness mondo ji ong'e. Nikech mano bende chik mantiere e katiba wa ni nyaka ibed aware information nyaka miyi. Ka Data Protection Office ok otimo mano, to dhano ok bi ng'eyo. To dhano ok bi bedo gi luoro moro ni ok onego bed ni gitiyo gi nonro mar ji ka ok omigi thuolo. Kamano, thuolo en gimoro makare monego bed ni ichiwo nyakora Ramogi Jwang' gigo duto ma ida timo kata ka en nonro mida kawo mar ng'ato nyaka bed ni ikwayo thuolo mondo mi iti kode. E kinde ma wantie sani, chenro ma kamagi ka giwuok e boma ma gichopo e gweng' John, e boma ka ji nya riedo line mabor KICC mondo mi oyud 1000 adi? 7000. Line ma Suba nyalo chalo nade ka jogi ochopo dala? To bende